Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano moyiena mondo ayudra ka. Yiena mondo walem kodi mondo wadhi nyime. Wago erokamano Ruodhwa nikech iber pile odiechieng' gotieno. In pok irem, in pok ilokori. Nyalo gi teko gi duong' gi loch ni e lweti Rabi. Era e an kaka ka jatichni koro iti. An nitie kuonde ma ok anyal chope lakini nikech ng'wononi nyalo miyo achopie. Omiyo aweyi mondo iti ilos wachni ikel e wang' kod mach kaka ne wang'o lew Jeremia maka en ke. Dwaroni mondo otimre Ruoth. Ikony ng'ani gi chandruok, ikel jogi e warruok. Nyingi oyud duong' e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Agoyo ne Nyasaye erokamano. Yiena mondo wasom kode Muma ka ok aketho kinde. Adwaro mondo asom Muma mar Zakaria 5 e wang'e. To bang'e Roho Maler biro konyowa kodi mondo waler wach mantie. Ne ating'o wang'a mi aneno ka kalatas moban, mi aneno kalatas moban ka huyo e kor yamo. Eka malaika cha nopenja niya, Ineno ang'o? Ne adwoke ni, Aneno kalatas moban ka huyo. Borne oromo mita 10 to lachne mita 5. Bang'e nowachona niya, Mano en kuong' malak e piny ngima. Awuoro Nyasaye maduong'. Muma ma wasomo wacho ni ka jatich Nyasaye ne oting'o wang'e to neno kalatas moro ka fuyo e kor polo gi malo. To owinjo kipenje ni ang'o moneno. To dwoko noneno kalatas moro mahuyo. Moban ka huyo. To jal mane openje nodwoke wach madwaro mondo awuoye sani. Ni kalatasno mano kuong' maringo e piny ngima. Apako Rabi. An ka mondo aler gima iluongo ni kuong' malak. Jatich Nyasaye noneno kalatas ka fuyo. Sama noneno kalatas kofuyo to nopenje gi malaika ni ang'o mineno? To dwoko malaika naneno kalatas moban kafuyo e kor polo. Malaika nodwoke ni mano kalatasno mano kuong' malak e piny ngima. An e ka ka Roho Maler osemiya wach madwaro mondo aler e bwo teko mar Roho Maler. Ndiko wacho ni kalatasno ne en kuong' malak. Ka iwinja kata ka inena to adwa nawuo kodi. Nitiere kuong' manyalo lak e od ng'ato. Nitiere kuong' machakore kuom dayo. To kuong' ni lak kuom nyathine, to odonjo kuom nyakware, to odonjo kuom nyakware mar ariyo, to odonjo kamano. En kuong' malak. Nitiere kuong' manyalo lak e dala anyuola moro, anyuola moro kuong' lake. Gima kelo kuong' inyalo yudo ka dala moro ng'ato nogore ndulume piny mine otho. Ndulume ni ochako chier kuom jal machielo bende ochako tho. Ochako chier, yani ndiko wacho ni mano kuong' malak. Ok en kuong' ma kosedhi to rumo, olak. Kinde moko nawacho ka ni nadhi lemo kamoro ma ayudo kama ne nyako moro othoe gi ndulume. Koro ng'ato ang'ata mobiro e dalani, obed ng'ama osomo, ndulume mako. Obed ng'ama ok osomo, ndulume mako. Obed chi wuoyi, ndulume mako. Obed chi nyakwaro. Yani ng'ato ang'ata modonjo e dalano, kuong'no ne luwo. Kawuono Roho Maler omiya mondo awuo kuom gima iluongo ni kuong' malak. Anyuola moro nayudo ni ka nyako dhi tedo to ok nyuol, to konyuol to onyuolo nyodo adek to chwore tho. Mopo nonyuol to nyuolo nyithindo adek kende to chwore tho. To chutho gin ok ginyuol. Mano iluongo ni kuong' malak to ne ok en kuom nyathi nyaka achiel, anyuola no. Mano nyiso ni en kuong' malak. Wan nyaka gi kuong' malak ma jaduong' moro notho ka tero. Notero motho e pap nikech ojater. To kawuono onge, kothe modong' bende gino osechako fwato mos mos, gitere atera. Gitero ma giter kisiri. Nikech en kuong' malak. Samoro jomoko notho ka kwalo mochwo gi tonge, moko tong' gi betni, moko wang'. Gin kawuono gionge to nikech mago kothgi en kuong' malak, gino lak kuom nyikwaye, kawuono kwala kwala buru teng'. Tiende ni nitiere kuong' manyalo lak. Kuong' malak ni onyalo lak ma ka dayo ne nigi sigete, nyare bedo gi sigete, nyakware bedo gi sigete, nyakware mar adek bedo gi sigete nikech en kuong' malak. Ne kuong'no nyalo lak kowuok e ot malo to oringo modonjo e simba mowuog e simba momwom rangach modhi gi ng'ama chielo kuma chielo yani onyalo donjo e simba ka ma kuong' ne lagi mowuog momwom rangach odhi odhi gi migogo kumotede nikech en kuong' malak. Adwa ler gima iluongo ni kuong' malak. Mae kaka kuong'no nyalo chakore. Ma tiende piny ma en tie kuong' piny kuma nochakorego. Ok adwa ng'eyo kode nokunye i lowo kod en mane kor yamo. Gima ng'eyo ni ma e chakruok mar kuong' ma tielo matis ni man tiende ni ma ema odonjo e lowo. To obiro ti to odonjo e ma, mano kuong'. Tiende ni kuong' nyalo a e ot malo modonj e simba. Onyalo a e ot malo modhi ka migogo. Onyalo a ka migogo modonj ka nyathi migogo. Koro kuong'no chako lak gi ka. Muma wacho ni noneno kalatas moban ka fuyo. To kopenje to wacho noneno kalatas moban ka fuyo e kor polo. To malaika mane wuoyo to dwoke niya, ni mano kuong' to malak e piny ngima. Gini ochakore gi ka, obiro lak. Obiro chopo ka, oringa ringa, oringa ringa gi gigene gi, tiendene gi neno ka tiendene gi opogore opogore. Kochopo ka, to chako tuo. Tiende ni ka ne pod numu kogik kochako neko, kuong' olak to neko to dhi. Konego magi ok nyis ni tekone orumo, koro ok ochako ti. Adwa ni ne gima ting' e lweta. Ochakore gi piny ka mana mathis, ok obiga maduong', kuong'no ok biga maduong'. Ochakore mathis kokodhi maduong'. Ochakore gi tonde tonde. Tineno ka en tol mowe space. Ochikore, tiende olak, ochikore, odhi. Chako we space, ochopo ka. Chako we space, kamano kamano. Kochopo gi kama koro chako bedo go e lowo, ochako tigo oko e lowo. To chako tuo. Tuone no nyiso notieko kamonyono no. Nyalo bedo ni tich ma nitiyo ema otuo, orumo. Samoro nyithindo manie nyuolo ema otuo, ineno kaka otuo ma kamuli to chot. Tiende ni gin gik morumo, otho. Mano ok nyis ni kuong'no orumo. Nyalo bedo chiegi manie nyuomo ma ok onyuol, mano otuo. Nyalo bedo ma nyonyuol to tho we nyithindo kapod kidoro, mano tuo. Onyalo bedo ot manye gero to ok ochopo, otuo. Gima temo lero ni kata kotuo to ok nyis ni tekone orumo. Ng'ama omako ne ema tuo to en odhi adhiya, kuong' to dhi adhiya. Ineno kosetuoyo magi, apako rabi wuod Nyasaye. Kuong' malak. Kendo be ineno ka gini lak. Oringo biro ka, osechako ketho mochako bedo ratong'. Oonge gi maisha. Ma bende ni ratong', ma be ratong'. Oidho. Kuong'no idho. Kuong'ni nyalo idho miyud ka moko inego gi bunde. Onyalo idho miyud ka jomoko jomoko to kineno moko no tiyudo ko gin moko mocha ichamo moko mag remo nonego jomoko mondo mwandu no obedi. Mano kuong' malak. Onyalo idho mobi ka. Miyud ka koro grofni ema igero nikech nyocham nyithind jomoko ka rembgi go kaba kaba nikech notimgo misango mondo gorofa obi. Mano kuong' malak. Kuong'no nyalo ringo miyud ka jomoko nigi geche ma tiendegi dongo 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 nikech kuong' lak. Kik iwinja marach, ok geche te. Nitiere ma kuong' nyalo lak go koneg ji mondo obedi. Kolak go jomoko rourini mondo obedi. Owete go jomoko molal chuth mondo mwandugo obedi. To kuong'no biro duogo biro lak. Kuong' malak. Samoro nyaka lo midakeno, wuoru nolare ka nego rombe nindo Kitundu ma ka ji odhi kanyo to ji tho nikech odwaro lobno. In kawuono lo duong'ni koro gigo chier. Awuoyo kuom gima iluongo ni kuong' malak. Manyalo idho mitoka gi ng'ato kodhi manyo tich Nairobi to kuong' oluwe kuro. Kuong'no nyalo luwo nyako odhi tedo to kuong' chikore kode dhi kode kuro. Koro nogo nyuolo nyathi to nyathi tho athoa, nogo mako ich, ich ema lwar, nogo mako ich tiyang'e, nogo mako ich remo rumo nikech kuong' nolak moluwe modhi kode katedo. Kuong'no nyalo lak mobed mogo tach kaka koro ma ogoyoni. Ineno ka ma dhoge ng'eny to pod oyom yom odhi, ok orum. Kuong'no kata jomoko osetho to kuong'no luwo aluwa kodhi modong'no, remo modong'no, kuong'no luwo aluwa. Kata obedo ni oseluwi motwo, mamoko obedo ratong', mamoko nya, moluwo nyiri kadhi ka tedo, moluwo chwo kuonde ma ginyombe. Apako Nyasaye mar nyiseche. Kawuono abiro nyisi jal mabiro tieko kuong'. Biro wacho ni jal mabiro tieko kuong' moseluwi. Wach ni gimomiyo chokeni rami, mano kuong' malak. We awach ni gimomiyo in in gi sickle cell, nyithindi kinywolo nigi sickle cell, en kuong' to malak. We mondo awach ni gimomiyo in kinyuolo nyithindo to gigore ga piny nikech kuong' to malak, ok en mochung' odhi. To ok owedhi nowe jogigo, nyaka otim gima nokele timo. Koro eka ochikore odhi kama chielo, ok ochikre kapok otimo gima nokele. Kuong' malak ne momiyo mon mang'eny gona sime ne chuogi chodo ma gikene gi chik kanye. Nikech en kuong' malak, odhi odhi kodgi. Kuong' malak ne momiyo mon mang'eny oweyo utgi nikech kuong' lak ok ochung'. To ma emomiyo mon moko neko gimetho gadho sum ginegore, moko nego chwogi, moko nego nyiekegi, moko nego nyithi nyiekegi nikech en kuong' malak ok otim nohero, kuong' ema lak kuome. Muma wacho Adwa nyisi gima biro tieko kuong'. Kuong' ok tiek gi ng'eyo. Kuong' ok tiek gi donjo e kanisa. Kuong' ok tiek gi rwako deyo. Kuong' bende ok tieki ne jatelo. To kuong' no be ok rum nikech in gi pesa. To kuong' orumo ka ng'ato timo gima koro adwa wacho sani. An kuong' noluwa matieko dweche auchiel ka ok amako ich. To sama ne arado gi Yesu madwa miyi sani ni, wuon antie gi kotha, nikech kara Yesu ema tieko gik moko te. Ondik e Muma mar Jo-Efeso achiel matindo 21 wacho niya, Kristo nigi loch kuno kuom ruodhi mag, mag polo duto, kendo kuom teko duto, gi loch duto, gi duong' duto, kod nying moro amora minyalo luongi. Ok e pinyni kende, to e piny mabiro bende. Nyasaye noketo gik moko duto e teko Kristo, kendo nomiyo Kristo obedo wi kanisa, ma en kanyakla mar ji duto moyie kuom Kristo. Wach ma somo en ni Kristo nigi loch te gi duong' te gi teko te ok e piny masani kende to nyaka piny mabiro tiende niya kikaw Yesu Kristo to kuong' malak ma awacho cha chung' ok oduogi ogik nikech Kristo nigi teko gi loch gi duong' e nying moro amora minyalo luongi samoro noluongu nying mag jokuoye samoro noluongu jochode samoro noluongu jojuogi samoro noluongu jonek mano nying minyalo luongi samoro noluongi jokimi samoro luongi jakahera Mano nying minyalo luongi. Samoro luonge kodhi marach. Ndiko wacho ni Kristo nigi loch nyaka kuom ruodhi mag polo. Nyiso ni Kristo ka nigi loch nyaka kuom ruodhi mag polo, to ngimani ma kuong' oluwo, ruodhwa dwa tieko kuong' sani. Koro bed kuong' malak, machikore, kuong' man gi fuoni, kuong' moti ka to chako tiku. Kuong' nyalo ti ka to chako duogo ti ka to chako duogo ti ka mana kaka jirani otini. Itene minenogo mago kuong' ondiki ni gin kuong' malak. En ok ochung' kanyachiel. Oti ka to duogo ka to dhi ka to dhi kamano. Ok ochung' kanyachiel kaeto kuong' bende ok dhi tir. Aa. Kuong' dhi kaka jirani chal. E kaka kuong' dhi. Ineno kaka obam. Tiende ni kuong' ok dwar gima oriere. Gima oriere en mar Nyasaye. To gima obam kelo ura, okelo juok, okelo ndulume, okelo tho, okelo misumba, okelo dhako ma ok nyuol lor. Tiende ni mano kuong' en ok odhi tir. Onge gima ber monyalo miyo ng'ato. To Yesu Kristo ma ja-Nazareth ema ndiko wacho ni nigi teko gi loch gi duong' kuom ruodhi mag polo He, kendo kuom nying moro amora minyalo luongi. Ka Kristo nigi teko kuom ruodhi mag polo, to kuong' malak ok nyal tamo sana meja, ok nyal tamo Kristo ja Nazareth, ok nyal tamo wuod Nyasaye mangima. Kuong' akuong'a, kuong' akuong'a kende malak, kuong' ma samoro dau nonego kweru, kuong' nochier kuomi. Samoro meru nonego wuoru, kuong' nochier kuomi. Samoro wuoru nonego meru, kuong' nochier kuomi. Samoro meru monyuoli chuo nonegore ka laro kapok onyuoli. Koro osenyuoli sani to gino ti kuomi. Kuom no ok nyal tamo Kristo meja. Yesu ma wuod Nyasaye mangima. Jal ma Muma wacho ni nomiye nying maduong' moloyo nying te. Ndiko wacho ni Kristo nigi loch kendo kuom teko teko duto ma, kuom, kuom ruodhi duto mag polo kendo kuom teko duto kuom loch duto kuom duong' duto kod nying moro amora minyalo luongi bende oseluongi nying mane apako rabi kristo nigi loch kuom nyingno be ni kuong' okelo ni nying mane To Kristo nigi loch kuom nying mar kuong'no. Nyasaye noketo gik moko te e tiend Yesu meja. Gimoro amora Kristo nigo. E Mathayo to Kristo wacho niya, ni Wuora oseketo gik moko duto e lweta. Koro gik moko te ni e lwet Yesu ja Nazareth. Gik moko te jawar nyono gi tiende. Koro amiyi jal manyalo tieko kuong'. Kuong' ok dhi straight. Kuong' obagni. Nikech odwaro kuonde mokethi. Kodhi tir to odhi ketho ng'at achiel. Odwaro mak ma to omako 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 ma. Ok ochung' kanyachiel. Nyaka kama ineno girani gikeni, ma to ok kuong' mogik ma mari, ma mana girani. Ineno kosechako unjore, obam, odagi chung' kaka jowadgi, nikech omanyo gima odwaro omaki. To ko e chunye ka ineno ka koro dhuongore ong'eny. Tiende ni kuong' nitie kama koro kuong' kogike to kuong' go touch. Koro kata imanyo gima nyalo tieke ok rum. Jal mabiro tieke tinende en Yesu Simba. Jal mane oresa ka piny odong' koda. Jal mane oresa ka piny okwamo koda. Jal mane oresa ka onge gimoro maber. Jal mane oresa ka diwo onge kama nanyalo neno, nanyalo nyono, kuma nanyalo gike ne onge. Kendo kata ka ne imanyo mondo oyud kuma ne antie to ok ne nenore maber nikech jasigu nodina kod mudho mandiwa. Apako rabi. Yesu man gi loch, Kristo man gi teko, Kristo man gi duong', Kristo man gi gimoro amora kuom nying moro amora minyalo luongi. An akia nying moseluongi. In bende ing'eyo nying moseket kuomi. Kata kawuono mawuoyo kodi, iting'o sum igombo ni madhi nikech ionge. Geno rumo. Kelo Kristo mabiro tieko kuong'. Kelo Yesu mabiro kelo geno. Kata sama wawuoyo ni igombo mondo idhi ilal, Kristo biro duogi. Kata sama wawuoyo ni igombo mondo itho, Kristo dhi miyi ngima. Kata sama wawuoyo ni ikaw nyathi ng'ato ma pod tin, oteri gi dhako moti, Kristo biro duogo pachi. Nikech mano kuong' momako pachi mondo iketh nyithindi chi matindo. Kristo nigi teko kod duong' gi nying moro amora minyalo luongi. Koro aluonge dhako moro gi dichuo moro. Aluongo kijana moro mokwamo kaka nakwamo ka nyako. Adwaro dhako moro ma nyodhi tedo to onge mwelekeo. Igoya kadina ywak kaka ne igoya. Apako Rabbi ja Nazareth. Ne aluonge jal moro ma nyaka nodhi tedo pi wang'e chwer achwera kaka an be pi wang'a ne chwer. Nasandora maywak magombo dachung' e barabara mondo gari onega. Jal man gi teko gi duong' kuom nying moro amora minyalo luongi. Jalo noywaya gi ngori. Jalo noduoga ire. Kristo nigi teko kuom nying moro amora minyalo luongi. Sa oromo, ikele nying marachno, ikele ywak miywakno, ikele achaya mochayino, ikele tuo matuoyino, ikele chode machwero chodono. Wacho ni kele chuny olorno sani, kele neko gi ura, kele ndulume sa oromo. Yesu nigi teko e nying moro amora minyalo luongi. Mari ne en nying mane? We asom kodi Muma. Jokolosai 2 matindo 14 wacho ni norucho wach manondiki modonjonwa ni nyaka wamak chik. Wachno nodonjonwa kuom kethowa duto, to ne ogole oko chuth kogure e musalaba. To bende musalaba kanyo ema ne Kristo omayo joloch kod joteko teko duto mane gin go. Kendo koselocho to nomiyogi wich kuot kosembogi e lela ka wasumbe mondo ji onegi. Koro bedo kuong' madolo ma ji te ong'eyo ni mano mar joka ng'ane. Joka ng'ane man gi kuong' ma ka giwuotho gotieno to gibuok ng'ato geng'o negi e kor yo. Joka ng'ane man gi kuong' ma ka nyako dhi tedo to tieko ndalo 2 to gomo duogo. Joka ng'ane ema wuoyi mane ginego onyono piny ne yawuotgi lokore mon te. Muma wacho ni Kristo norucho. Kristo norucho. Gimoro amora manondiki, ber manondiki motwo, ber manondiki mobambore, ber manondiki ma chuny osekethore mamenyo, ber manondiki mogo tach. Kristo norucho kuong' malak moro amora. Kristo norucho mowacho ni nomayo gi teko gi e musalaba ratiro. Koro koro gin joloch mano oseloyi. Kristo osemayo gi loch gi e musalaba. Kristo osemayo gi teko gi e musalaba. Mowacho ni nosembo gi e lela ratiro. Bende musalaba ema Kristo nomiyo omayo e joloch kod joteko teko duto mane gin go. Kendo koselocho nosembo gi nyime ratiro komiyogi wich kuot mondo ji onegi. Apako wuod Nyasaye. Jal man gi loch kuom kuong' te, bed kuong' ma nyo yanyi, noyudi ka tiubo bodinore, mano kuong'. Hasto daktari nikech odwaro pesa, koni ni mondo yang'i mondo yaw tube. Jal mayalo nigi teko kapok idhi e pala. Jal mayalo nyalo go pom e tube ma ok chak dindo kendo. Minyuol ma nyithindo jogi. An aseneno gi wang'a mon mane ok onyuol. Ma daktari okoni tube odinore mondo odhi e pala. Ni to bang' pala gibiro nyuol. Higa sani adhi 5 10. Pok aneno ka giting'o nyithindo. Kawuono an ka. Ni kapok omuom tube nigi pala. To Yesu ja Nazareth nigi teko kuom joloch te. En gi loch kuom joloch te. En gi teko kuom joteko te. E tube ni no kawuono Usana biro muome matek. Rabi biro donjo gi pom maduong'. Biro wuore oko, biro mako ich. Hallelujah. Kata obed growth, Rabi nigi teko mar rego growth gi masindene mag polo. Pressure machiko wiyi. Rabi nigi masin mobiro kwego biro lore moling' ti. Kata obed chunje mag muofni madada una odhi otho e muofu in idong' kineno. Kawuono gibiro mondo gidin wang'i kik ichak inen. Mago Yesu nigi teko kuom nying moro amora minyalo luongi. Yesu biro timo gik madongo. Nyagolo jachiende nyako moro to kona ni jochiende me iye kona ni nyako michandorigo ni iluongo ni powerful. Tapenjo ni powerful tiende ang'o? Ni an akia an ang'e ni wamiye nying ni powerful. To kata idwaro ni mondo waweye mission ma wamiye pok otieko. Kare nyathi ma nyakoni norwak e piny ruodh mudho, mission manomiye mondo oneg min nyargi nergi. Chien koda ni kata idware, to mission ma wamiye pok otieko. To gikona ni makata nene dware ni nyako ni nyuologa e bwo pi piny to dhodho nyithindo kata sani miwuoyo koda ni oonge ka osedhi dhodho nyithinde e bwo pi e bwo nam apako rabi. Magi iluongo ni kuong' malak. Ma jachien ochoma tir mokone ni winjo. Owuotho kod ng'at moro ma dichuo maluongore ni pasta. Jogo wuok e nam e bwo pi piny kod mon ariyo tapenje mon ariyo gi to nying gi ng'a? Ni an akia nying gi. Kech an ok apenjgi ga. Akoni wuona biro nyisa ni akia nying gi. To ka an adwa nyisi mon go nitie sama gilokore thuolgi ka tiendgi piny to wigi to dhano. Gin ema gikawo nyakoni gitere nam monyuol kuro dhodho nyithindo. To nyithindo ma nyakoni nyuologi ema watimo gago misango ka wamadho rembgi. Jal miwuoyona kuome ting'e nogo chonge piny alemone mateko olware piny. Mano iluongo ni kuong' malak. Jal manyalo tieke en mana Yesu Kristo. Achiel nyoro tinende kendo nyaka chieng'. Jal manowal ka piny okwamo. Jal ma Nyasaye noneno ka piny dhi ataro. Ma Nyasaye ogolo wuode achiel ma miderma. Mondo ng'ama oyie kuome obed gi ngima to ngima mosiko ma nyaka chieng'. Kawuono kiyie kuom Yesu mayalo, biro bedo gi ngima mosiko to ma nyaka chieng'. Kata obed kuong' machal nade, kawuono kawe Yesu jawar. Kapok alemo wach koda, nuo wach mawacho ni mondo Yesu okonyi. Yesu war chunya, an jaricho. Mayom kamano, wacho wacha ni Yesu war chunya, an jaricho. Kaeto gone Yesu erokamano. Kode ni wuod Nyasaye go erokamano nikech iresa piny ruodh mudho. Nikech ikecha mikela ira bedo nyathi Nyasaye. Nikech iwaro chunya. Yiena mondo walem kodi. Nyasachwa ma jang'wono kendo ma jaadiera. Remo mane ochwer e msalaba Kalvari. Mowacho ni jal moro noneno kalatas moban ka fuyo. Eka malaika nopenje noneno ang'o to wacho. Malaika okone ni neno kalatas mafuyono mano kuong' malak e piny ngima. Nyasacha isemiya mondo anyis gima nyiso ni kuong' nyalo lak gi steps monyalo kawo. Ruodhwa Igol ne kuong' idadi ne kuong' oko. Teko mar nying Yesu Kristo nigi loch. Kendo e musalaba Kristo nomayo joloch kod joteko teko mane gin go. Erokamano ne Yesu mondo maloch mag chunje mag chira, chunje mag okimi kod Illuminati, chunje te mag loche kod neko gi ndulume, chunje te nyaka moko akwano. Remb Yesu ja Nazareth oloyi. Erokamano Rabi, itimo jaler. Nyingi mosiko mondo oyud duong'. E nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. An an Nerea Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo ka Uma School Kandiege. An jal ma Yesu Kristo nowaro. Kane ok anyal ne jaricho. Kendo kiwuoyo kuom kuong' malak, to an ema kuong' nolak kuoma. To Yesu mana radogo nodila chuth ber. Aonge gi chandruok e nyim Yesu. Namba na ero ringo piny kanyo. Ka in kod wach, gochi wabiro tudore. Nyasaye mondo ogwedhi. Kendo Nyasaye mondo ogwedh jotich Nyasaye duto matiyo e studio ni gi ji duto matiyo e studio ni. Nyasaye ogwedh kanisa mosechung' koda gi kinda miluongo ni Hope for Good in Christ Church. Nyasaye ogwedhgi kabisa kendo ji duto malemo kanyo Nyasaye otimnegi hono. Nyasaye mondo ogwedhu e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen.